Kaka Nyatike. Judith Omondi, Ramogi TV. Kono Mgajwang' luoro okwako gweng' ma Teren ka od bura ma Baringo North bang' ng'at achiel ochiel kod magina ma otho ka mamoko ariyo oyudo hinyruok bang' monj michich nenotimore chieng' tich ang'wen otieno e seche mane oriko gidok dala. Rochruok mag arita e gweng'go omiyo jotend arita ma Elgeyo Marakwet kod Baringo bago bura kod jokanyo mondo mi gimany yore mago maneno ni monj ma kamago ok obedoe. Jopiny se apisa mag arita kuom rem maka chich mane oresi e osiptal ma Iten ma bende itudo kod monj ma kamano. County Commissioner ma Baringo Stephen Kuto wacho ni sirikal mamalo dhi kawo okang' mar neno ni jogo mitudo kod monjno omaki ka bende jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap okwayo jokanyo mondo mi oket kwe ka onyiso sirikal mamalo mondo mi otiek monj e gwengego. Sasa wanaenda kwa binadamu, kwa binadamu tu kuua bure tu bure tu bila chochote. Na kweli tumeona ugaidi imekuwa sasa ya juu zaidi, na tunaomba kweli hata masomo saa hii watoto kutembea hata kwa njia hakuna, hata kutuma watoto waende kwa njia hakuna. So serikali kweli tunaomba watafute mbinu yoyote kumaliza ukora. Tumeambia serikali, serikali mkono yenu ni mrefu, au tuambie leo mkono imekatwa imekuwa fupi. Vile muli flush out criminals wale walikuwa wanaangamiza majamii, tumewapatia serikali wiki moja wahakikishe ya kwamba wale genge tano ambayo wanakaa hapa hapa Arror, Elgeyo Marakwet, watu ya Elgeyo Marakwet wote wengi ni wazuri, lakini hii criminals iko hapa. Serikali wafanye kitu kwa kipindi ya siku 5. Tunataka tusikie wameshikwa. Tunataka wananchi waishi vizuri, wakae pamoja, wakae na amani, washirikiane na sisi tubambane na yule ambaye ni mhalifu. Tukiweka kituo cha usalama hapa Kinyachi ambaye ni senta ya jamii tatu, kitaweza kutusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaingia katika jamii hizi hapa na pale kutusaidia kutusumbua na kuleta mizozo wameweza kuchukulia hatua. Dakika 17 nyakoro Mgajwang' bang' sa achiel ma midhiambo.